Koro Mgajwang' wadhi mbele wadonjo e jatend piny Kenya William Ruto koro timo lokruok e telo mar duol mochung' ne keyo yedhe pacho ka mano KEMSA kaluwore kod seyo mag mibadhi ma osebed ka ibiwo kuomgi. Kaluwore kod oboke ma ochiw e kogno kod jatend jotije mag owacho kata mag piny owacho Felix Kosgei, jagoro mongirore mochung' ne thieth mag oganda e migawo mar thieth Dr. Josephine Mburu koro oteng' lwete mogo. Jatend piny bende ochung e tich jata tije mar duol mar KEMSA, Terry Ramadhani. Jotije mamoko mag migawo mar thieth mochung' ne weche kedo kod malaria koting'o Martin Wamwae, Lenson Kariuki, Pauline Duya, Livingstone Njuguna, Charles Kariuki Chege, Jesus Kinoti kod Anthony Chege. Ruto bende owito oko welo mag jakom kod jokanyo mag board mayande ochuogi mondo mi ota duol mar KEMSA. Kata kamano jatend piny owalo Irungu Nyakera kaka jakom manyien mar board ka jokanyo mag board manyien oting'o Hesbon Oyieko Omolo, Bernard Kipkirui, Jane Masiga kod Jane Nyagaturi. Anto Mutava bende koro oyier kaka jata tije manyien mano mar KEMSA e yor kojolo.